Erokamano ahinya luongo ni Calvary Messengers kowuok Nakuru. Wacho kanyo ni usimtege me mwanadamu. Yani kik igene kuom dhano nikech dhano en ng'ama lokore sama in godo en kodi, sama ionge godo bende koro weyi. Ma bende rwako e chendo ni mano mar kidieny mar lesson. Chendo en mar wuodho geno. Arwakni machiegni ahinya. Happy Sabbath kamano waro mabende intiere. Kaka nasenyisi ni bende wadonjo koro e kidieny mar lesson mondo wang'e anena wach mar odiochieng' ma kawuono. Wach ma bende koro wang'eyo tarikne mano ma en 11 dwe mar 12 2020 to kod achiel. An kae to kod jayalo Charles Odinde ma bende koro ne ok wanene ndalo mathin mokadho oseduogo kaachiel kanyo to kod bende wan kanyo to kod jayalo Dickson Odiwuon ma bende wantiere kod studio kae mondo wang'e ane thuon wach ma kawuono. Rapar mar Chik Ndiko Manyien tang'o ma bende koro wadwaro lose. Kata kamano kapok wachako to dakwa mondo jayalo Charles Odinde oyanwa malaw. Waneno lweti Nyasaye mangima nikech ber. Imiyowa thuolo jadolo tinendeni mondo piny oyawre eka sabato ma kawuono wadok piny chutho mondo ipuonjri kodwa. Timnwa ng'wono kiparo jawinjo gi wan bende. Los kodwa nyaka watieki e nying Yesu wakwayo. Amen. Amoso bene happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Good news. Machiegni ahinya Odinde. Erokamano ahinya. Kuom lal ndalo ma okadhogo. Nyasaye otimo ng'wono wasetieko skul waduogo. Uganda ng'ich lakini waneno ng'wono mar Nyasaye. Wachako duogo kendo. Amor gi jawinjo gi joneno. Bende kanyo wan kono bende waneno wamor kodu. Wan maro. Erokamano ahinya jogo bende koro neno kowuok e pinje moko. Machiegni ahinya jayalo Dickson be rwakni machiegni. Wache ma bende koro wadang'eyo kano oseng'eyo wach mani paruru ma wiwuok owil. Wawito puonj mamit ahinya e juma mano mokadho. Juma ni ne wang'eyo rapar mar Chik Ndiko Manyien. Kendo ka wach wich nomiwa kowuok e buk mara to kata kamano Ruoth Nyasaye pod norito kwereu nikech noherogi. Mi bang'gi noyier mana un nyikwagi kuom ogendini moko duto mondo ubed joge kaka pod ubet nyaka chiel kawuono. Mane wacho bende kono ntiere wach wi jayalo Dickson bende ka chako kodi. Rapar mar Chik Ndiko Manyien. En muma rapar mar Chik bende osebedo kwang'e nikech lesson ma bende koro rumo giko dweni iluongo kanyo ni Adiera e rapar mar Chik Quarter. Wach wichni gi topic ma bende koro ang'o ma bende wadadhi ng'iyo ahinya kod adhi ng'iyo e weche puonj ma bende wang'eyo lesson ma juma. Erokamano ahinya japuonj Jesse. Erokamano japuonj wadwa Charles Odinde. Erokamano ahinya kuom joidwa kawuono. Neno wantiere puonjruok mar 11 kendo mana ka japuonj mokwongo osewacho wadhi nono rapar mar Chik Ndiko Manyien. Nyiso ni chal kama ndiko machon kendo weche madongo dhi fwenyre e iye kanyo ka nitiere jondiko mamoko ma bende notiyo kod weche moko ma Musa notimo nade ma Musa nondiko. Nikech wiki kwil mana kane wacho chien kacha ni jal mondiko buk mar rapar mar Chik ne ng'ano ne Musa. Yina mondo awach weche ariyo kata adek e sabato odhiambo. Jondiko manyien e muma tiyo kod wach mar jondiko machon ka jogo puonjgi. Kendo ne gitiyo kod ndiko ka jogo puonjgi. Kara fwenyo ni muma puonjre kende nowuon. Mano omiyo ibiro neno ka wach moro janyo radogo e buk mar rapar mar Chik. Kendo the same wach minaro kanyo idhi rado kode kata Jeremia. Kata inyalo rado kode e buk mar Esther. Kata inyalo rado kode e buk mar Daniel kata Zaburi. Mano omiyo jandiko owacho wach moro e buk mar Zaburi 81 wesni 10 to wacho niya ka ing'iyo buk mar Zaburi 81 wesni 10 to wacho wach mantiere chien kacha e buk mar rapar mar Chik. Omiyo wacho wach moro niya kuom ranyisi dok e kitab mar wuok odok e kitab mar wuok ka onuoyo machiegni mana kaka ondike weche motelone e chike 10 kama wacho ni an e Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mane ogolo e piny mane mar Misri. Kendo king'iyo Zaburi 81 wesni 10 no to lero mana wach mane ondike buk mar wuok kacha. Koro miyo ang'o modhi puonjore. Gimodhi puonjore en weche mamoko manitiere e rapar mar Chik ma jondiko mamoko otiyogo to ang'o momiyo ne gitiyo kodgi. Erokamano ahinya jayalo kanyo rapar mar Chik Ndiko Manyien. Erokamano kaka jayalo wachono. Chutho ondike e Isaya 28 wesa 10 iloko machon ni ka matin. Tiende ni kikawo wesa achiel kende muma samoro inyalo lal.
kendo joma ng'eny nyalo pingo weche mang'eny nikech okawo wes achiel kende. To kikawo wes ichako compare gi wes machielo, iyudo ka gidonjo. Ema jandiko wuoyo kuom wes ma ondike rapar mar chik to chako yudore kendo Jeremiah. Kisomo history mar Bible kaka nolosi, buge mokwongo iluongo ni Pentateuch, buge mag weche mag Torah ma Musa ondiko. Kae to dhi e historical books, kae to dhi e Kings, kae to dhi e poetry, to dhi nyaka apocalyptic mar fweny. Buge gi oriwore achiel kachiel. Emiyo jandiko wacho ni adieri mar wach nondike gi chon. To Jeremiah ka duogo nikech Jeremiah en major prophet, en gi mbele kocha. Nodak bang' ka Musa osetho. To pod onyalo paraphrase gima Musa timo nade? Gima Musa ondiko. Emiyo Zaburi, Daudi be chako duogo chien to wuoyo kuom gina puonjan gi jandiko gi janeno ni kare muma en achiel kendo nitie weche moko ma nyaka wasom rapar mar chik to nyalo yudo kata mai fweny ka nyalore wakaw ka matin kae to watigo. Kik wang'i mana buk achiel kende nikech mano nyalo yudo lal ahinya nikech moko ka bende dhi konyi e siro wesni medo. To en kaja en ndalo Yesu kata ndalo pok Yesu gini ne entie kama bende medo. Nyalo wadonje kitab chik koro ma koro bende wachako do chako teacher. Kitab chik ne en mane ang'o ma bende wada puonjore gae. Amen. Jandiko wacho ni e muma machon duto chakruok moloyo to sigana mar chwech wuoyo kuom ranyisi bang'e narango piny mane ni oonge gi kido polo bende onge gima rienyie. Mano ing'eno ndike buk ma Jeremia 4 wes ni 23 to king'iye buk ma chakruok achiel wes ni 2 to itime nade tiyude kanyo. Omiyo mana ka japuonj osewacho ni king'iyo kata na buge mamoko ibro neno ka tie kaka gipuonjre kata kaka gipuonjo wach machal achiel. E chak tich japuonj seterowae to kitabu ma wadhi nono en kitab chik. Ang'o momiyo kitab chik? Kendo yiena mondo wadhi buk mar ruodhi japuonj mar 2 22 wes ni 8 mondo wanwang' gimomiyo ti kod kitabu mar chik. 22 wes ni 8 kanyalo somo wacho ni kinde no ema Hilkia jadolo maduong' nowacho ne Shafan jagoro niya, aseyudo kitab chik e od ruoth Nyasaye mi nomiyo Shafan kitabu no mosomo. Shafan jagoro notero ni ruoth wach niya, jotich ni osegolo pesa mane oyude e od ruoth Nyasaye kendo gisemiyo nyipeche marito tich odno. Mana hinya ka ing'iyo chak tich no mos maber tibiro neno kitab chik mayude e buk mar ruodhi mar 2 22 wes ni 8 en kitab chik ma en kitab mar rapar mar chik. Kendo jandiko wacho ni chal gima kitabuno nolal to timo nade to yudore e buk mar ruodhi mar 2 22 wes ni 8. Yiena mondo ang'i akodi buk mar ruodhi mar 2 no 22 wes ni 1 ka iridi piny mos to nitiere wach maduong' mantiere iye kanyo. Jandiko wuok kuom ruoth Josia. Onge ruoth makare e buwang' chien kae japuonj seche ma wacho wechego tibiro manyo buk mar ruodhi mar 2 23 wes ni 13. Ibiro manyo ruodhi mar 2 23 wes ni 13. Jandiko wacho ni onge ruoth mane kare e buwang' chien kae ka ruoth Josia. Mano mokwongo. Number 2, ruoth Josia obedo ruoth kenja higni 8. E buwang' chien ka onge ruoth manyalo bet ka ja higni 8. Nyiso Nyasaye nen kod rategoni. Ruoth Josia notimo gik madongo. Ang'o mane otimo momiyo o make history maduong' mopogre kod ruodhi mamoko? Wiki kwil niya, ruoth Josia onwang're e ruodhi mar 2 22 to kichopo wes ni 8 to nwang' kitabu moro men kitabu mar rapar mar chik. E kitabu mar rapar mar chik noting'o weche 2. Noting'o weche mag gweth aso ting'o weche mag kuong'. Kane janabini kata ruodhni osomo nitie weche mane ofwenyo asto nokawo okang'. Somna buk mar ruodhi mar 2 23 wes ni 13. Wacho ni ruoth no ketho bende kuonde hemko mane ni yo milambo mar Got Zeituni mane yo wuok chieng' mar Jerusalem mane Solomon ruodh Israel ogero ne Asteroth, Nyasaye makwero mar jo Sidon, ni Kemosh, nyasach jo Moab, to kod Milcom,
Nyasach jo Amon. Janeno awacho wach achiel to alogo e chak tich ka wen japuonj machielo. Jandiko mondiko buk mar Ruodhi mar 2:23 kwesni 13 wacho niya, Josia kokawo tich to kuongo kod hempko mag Satan to go piny. To wacho niya, ajuoke ok bede thurwa ka, ok bedi. Ajuoke mag nyakalondo jokor wach ok bedi ka. Nyiseche manono bok chak lami, mano ok be timore. Omiyo gima dhi timore en niya, idhi lam Nyasaye manochwe piny kod ang'ono kod polo. Bedwa nwang'e ng'at achiel kata ruoth moro achiel e Kenya kama wacho niya, wadhi lamo Nyasaye manochwe piny kod polo to kido tok lam. Wadhi ketho mago duto gimoro amora mopogre kod dwaro mar Nyasaye. Ajuoke somane wesino moditieke chaka 13 no. 13 chaka kendo. Ruoth noketho bende kuonde hemko mane ni yo milambo mar Got Zeituni. Yes. Mane owuok chieng' mar Jerusalem. Mane Solomon ruodh Israel ogero ne Asteroth, nyasaye makwero mar jo-Sidon, gi Kemosh, nyasaye jo-Moab, to kod Milkon, nyasach jo. Jalweny kamintiere kata janeno kamintie ratego kamintiere wach mangima makete niya, ka iyudo teko mar ketho hempko mag Satan nikech Nyasaye oketie loch, to Nyasaye bro medi taji kendo bro mi nwa ngima mochwere manyaka chien. Nikech ang'o? Jogi lamo kidogi nikech pok okawo okang'. Erokamano japuonj. Jalo Charles, kitap chik ni. Higa boro kende wuoyi matin obedo president. Kendo mana kaka jalo wacho adiera ok yot. Wasomo gi jomoko ma Zambia. President manyien ma Zambia Jadwen. Nyo wacho ni Sabato ji ok ti. Apime gi wuoyi ni. Ni ka oyudo 12 Ruodhi Marion wacho ni to kane ruoth owinjo weche mane kitap chik no yecho lepe 13 eka nochiko ji mondo gidhi gi Ruoth Nyasaye mondo gipenje gima biro timore koluwore gi weche mane kitap chik no. Kendo niya Josia ochako tich maber ndi kan gi Nyasaye. To nitie Bible history wacho ndalo moko no ling kanyo ma kitabu no lal negi. Ka oselal koko chako duogo manye to chako yude. Ko ng'iyo gik monego bed ne gitimo no dok chien moyecho lepe eko chako timo gik manyien nyisa kendo puonja jawinjo gi janeno ni samoro wenyo ludi gi Nyasaye na kaka juma mokadho kanwa somo to kwa duogo mwa chako bede senses mago mafwenyo kumoae gimonego watim ok yecho lewni kende ma oko yecho chunywa mondo Yesu odonje wachako manyien kendo afwenyo gimoro jopuonj Nyasaye jang'uono ochako ng'uono mochako kodo manyien no wanda ochako gi Josiah kendo Yesu ochako tiyo maber ahinya gi hike gote nyako tho. Wach motegna ahinya kendo rwako wae wach moro mabende nyiso japuonj wadonjo tich ariyo ka jandiko wacho wach malit mana kama japuonj owuokieno. Kane Josia okawo loch to nomanyo ajuoke namba 1 jonabi mag miriambo to wacho niya jonabi gi tho nikech ok giluw dwaro mar Nyasaye. Winjare gima jandiko wacho e last paragraph ka wadhi gi tich ariyo. Rapar ma chik opong' gi siem kod puonj makwedo luwo timbe ogendni maluorogi timbe Josia kod gik moko duto mane otimo manoriwo nyaka nek mar jodolo machalo ni ne gin mag nyiseche manono ei Samaria hulo kaka ne gisedhi mabor kod adiera mane omigi kar mondo gidong' ka gin joma ler kaka ne onego gibedi to ne giriwre kod piny kata bed ne gisiko giparo ni wan mana maber kod Ruoth Nyasaye. Erokamano mano wuod malich manade. Winjade gima notimore. Erokamano japuonj. Aneno kikono dong dakika moro matin mondo wakwongo gama nene ywe to kapok wadhi ywe nyaka wang'e ne wach mar polo en wach ma bende tek ahinya ng'ato mondo winj tiende. Polo mar polo jayalo. Japuonj wach achiel kende e tich ariyo kendo en wach mangima mayot mawinjore ni janeno maler. Ngero mitiyogo manyiso polo mar polo en ngero mitiyogo manyiso loch mar Nyasaye kuom chwechi duto. En ngero mitiyogo manyiso loch mar Nyasaye kuom chwechi duto. Omiyo ng'ato nyalo wacho na luongo polo kod piny mondo bed janeno. Iwinjo wacho no? En niya en singruok ni Nyasaye kende ema nyalo. Nyasaye kende e wuon loch. Omiyo buge mang'eny otiyo kod wach moro polo mar polo. To wach mage mwawuogo e iye kanyo niya somane wes achiel kende. Rapar mar Chik 14:14. wacho niya ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu en wuon polo duto kata polo man malo manade kaachiel gi piny bende kod gik moko duto maneye.
nyiso mana teko ma Nyasaye won gik moko duto to kamano Nyapolo. Aneno ka dak yana rumo kanyo, lakini msungu wacho ni beyond the blue skies. Kende ni polo mwaneno ni en blue, ma ok polo. Mandege ringeni, ma winyo chopeni, ma ok polo. Polo ma Nyasaye nitie en polo mogik, mochweyo mogik. Emomiyo koro gima Jandiko wacho ka through Nehemiah to wacho niya, walam jachwech manochweyo polo gi piny. Ok mwaneno ni, mineno gi mokne. Emomiyo teko ni bedo kuom jowinjo gi janeno ni Nyasaye milamo polo gi nyiseche moko. Moko mwalamogi wanyalo nenogi. Wanyalo neno pesa kaka Nyasaye. Waneno ndege kaka kadho malo. To Nyasacho mwalamo en beyond the blue skies. Otieko ko wacho niya, polo mar polo en e kom ma Nyasaye obete. Kae to tiende to keto e piny ni. Nyisa pogruok mar piny gi polo ma jachwech nochweyo. Nero kamano ahinya wagam yweyo machuok kende mondo wachak waduog wadhi nyime. Osewinjo polo mar polo waduogo ng'iyane to rapar mar chike Jeremia en e yo machalo nikech wasewayo kanyo rapar mar chike Ndiko Manyien. Nyiso ni nitiere buge moko ma bende ni dhi tude godo. Wagam yweyo chak waduogo dhi nyime en kidieny mar leso chenro mar WUODH GENO. Erokamano ahinya bang' gamo yweyo kod wer mamit. Sense Ministers owacho ni kila kunapokucha sasa ma bende koro piny ru Nyasaye bende nyaka koro ilam e yono makara ahinya. Kendo en wuon gimoro amora. E wach ma bende koro wang'eyo bende polo mar polo. Nitiere teko mar polo kucho pok en polo mineno ne. To nitiere polo bende mar ang'o? Mar polo. Ma Nyasaye odak. Ma Nyasaye odak. Amen. Polo ma bende koro waneno kuma wang' ma bende koro gigi. Rapar mar chike Jeremia. Yalo mane mawacho ni waduoge. Lesson maro ma bende koro wang'eyo kano ni tich adek. Rapar mar chik Jeremia. Koro ka ere gima wadang' puonjore kae. Wago Nyasacho erokamano ahinya. Kendo tich ariyo wawuok kod wach maduong' ahinya. Ahinya to Zaburi 148 wes 4 wacho ni un polo man malo chutho denduru kaachiel gi un pige manie wiye polo. Nyiso teko maduong' ma Nyasaye orito go nyithinde. Kendo ka wachopo e tich adek wuok kuom Jeremia, rapar ma chik yudre e Jeremia. Jandiko wacho wach moro, Jeremia oyudo weche moko kuom Musa. Jeremia kandiko to nitiere weche moko moyudo kuom jati Nyasaye Musa. Mana kaka ne wawacho chien janeno ma wiwa ok nyal wilgo ni rapar ma chik e Ndiko Manyien. Rapar ma chik oyudre e Ndiko Manyien. Mano miyo kara rapar ma chik koting'o the present truth ntiere iye kanyo. Kendo ting'o weche madongo ma Nyasaye ne tiyogo ne oganda ahinya ne gin weche mag singruok ma Nyasaye singrego kod nyithinde. For example, ka isomo buk ma Jeremia 29 wes 13 to muma wacho niya, unudwara kendo ununwang'a ka udwara gi chunyu duto. Ka ing'iyo chien kache buk mar rapar ma chik to the same word Musa janabi otiyo kodo. Mano miyo Janni kano manyo wechegi ta chien no chako ng'iyo buge machien kacha to nuwang' ka Musa ondiko weche machalo kod mago. Japuonj yie mondo ng'i koda buk ma Jeremia 4 wesne 23. Owacho kama, riteuru mondo une ni wiu ok owil gi singruok mane Ruoth Nyasaye ma Nyasaye osetimo kodu. Kik ulos kido moro amora maket kuketho godo chik mar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. Itieko yiena mondo apenj penjo ma japuonj openjo. Ang'o miwuoyo kuome ka chiwo singogi ni Israel? Kendo ere kaka otude kodwa kawuono? To penjono kaluwore kod buk mar rapar ma chik 4 wesne 23 to wacho ni kik uket ang'ono kido moro mopa. Iwinjo? Nyiso ni walam Nyasaye manochwe piny kod ang'ono kod polo, nikech kido nyalo bedo kaka Nyasaye. Somane wesne 25 nyaka 29. Usedak e pinyno aming'a munyuolo nyithindu gi nyikwayo to beduru motang' mondo kik udonje richo kuom loso kido moro amora makete. Erokamano. Dumi wesne 29. 29 wacho ni to kudwaro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu gi chunyu duto gi adiera kuonde muteruego to unuyude. Wanwang'o ka Jeremia 29 wesne 13 owuoyo e wechego, to kwabiro rapar ma chik 4 wesne 29 bendo wuoyo ni ka wan adwar Nyasaye to wan wayude. To wacho wach moro niya, ka waseyudo kinde mwadak e pinyno to watang' nikech kok watang' to wanyalo weyo Ruoth Nyasaye.
wach mogik en niya, ndalo loch Josia ema ne Jeremia janabi ochake tich. Ndalo loch mar Josia, Jeremia janabi kuchako tich to neno weche moko mane Musa janabi ondiko. To koneno wechego to biro mondo par nyithind Israel kaachiel kod wan modak kawuono niya, kwadwaro Nyasaye to wayude. Ruoth Nyasaye wanayudo rapar mar chik Jeremia jayalo. 29:13 Jeremia kuma jayalo wegono wacho ni unudwara kendo ununwang'a ka udwara gi chunyu duto. Tiende ni to kisomo Jeremia 7:7 to wacho ni kulokoru kamano to onyalo we udag kaeri, omiyo kweru machon mondo obed margi manyaka chieng'. Tiende ni Jeremia riwore gi Musa ndiko wach achiel. Okono joka Israel magisekadhe ka Musa pimo ni Israel ni ka gihelo Nyasaye kendo gito chikene gibiro dak e piny manosingo negi ema gintieno. Mae ne chako riwore gi lesson ma joma mokadho niya, wich samoro jawil to oduogo paro negi. To Jeremia tieko mayom kabisa japuonj ka tieko kanyo ni kwadwaro Nyasaye gi chunywa duto to watime nade to wayude. Koro tija gi tich jawinjo gi janeno en ni nyaka wadwaro Nyasaye gi chunywa duto. Wanyalo lwar, ng'ama kare nyalo anyade biriyo, wiwa nyalo wili kuonde mwae to teko ni kawuono nyiso ni kwadwaro Ruoth Nyasaye gi chunywa te to wabiro yude. Nyiso ni bende winjo wachno ne oriwo nyaka yo ma ji bedo godo gi jodakie kod mond liete. Wach ma yudore chien e rapar mar chik kod weche moko motudore gi singruok mano migi mondo giriti. Iwacho ni kik ung'ad buch amwor ne jadak kata ne nyathi kich. Bende kik ikaw law dhako machuore tho kar sim. Amen. Mane wach ma bende koro tiek. Japuonj mano wuoyo kuom joma gige ji jogowi. Ne an kionge go ta lawi makao. No kwere chakre chon. Wa kwero gi strongest term possible. Ni jaera kata kato nigi gopi dhi kode mozi ke in bendi jagowi e remb Yesu. Ka dok ng'wono mare de warumo waduto. Wan go jogowi wate to Nyasaye otimonwa ng'wono. Chiliel nyathi kich tongwang' Nyasaye. Ang'o ma Ruoth Nyasaye dwaro? Puonjero kamano. Owacho weche madongo ahinya e tich adek ka donjo e tich ang'wen. Ahinya te Jeremia 7:4 owacho niya, to un usiko kuwacho ni ma hekalu mar Ruoth Nyasaye, hekalu mar Ruoth Nyasaye, hekalu mar Ruoth Nyasaye. Wach muwacho ni en miriambo, omiyo kik ugen kuome. Winji, jogi notimgo singruok kendo nomigi hekalu mano jo Israel. Kendo gisiko ka giwacho ni ma hekalu mar Nyasaye, mana kaka wuono dhano nyalo wacho kata jo Sabato nyalo wacho ni ma Sabato mar Nyasaye, ma Sabato mar Nyasaye. To bende en kod impact e ngimani. Winja ni kibaja declaration penjo. Ni ane siemno e yie e Jeremia 7:4. Gima manyiso en ni adier ma en hekalu mar Nyasaye kendo. Adier ne gin jomoyier. To mago duto ne ok lich ka ok giwinjo wach Nyasaye. Sabato ok lich ka ok giwinjo wach Nyasaye. Japuonj wadonjo tich ang'wen. Ang'o ma Ruoth Nyasaye dwaro kuomi? Gima Ruoth Nyasaye dwaro kuomi gimoro achiel. Ang'o modwaro kuomi? Mondo ji obed jadiera. Gima Ruoth Nyasaye dwaro kuom nyithinde en bende inyalo bedo trusted. Can you be trusted? Ang'o ma Ruoth Nyasaye dwaro kuomi? Winja ni gima Ndiko Manyien wacho. Mondo jogi ong'e moloyo golo misango. Gima Ruoth Nyasaye dwaro kuomwa ok en mana gir misango kende. Mondo wang'e, dogi ng'e no kata kawuono jo politicians golo misango, gik misango. Kendo gigolo kata mana mich. Ting'e ni gikia Nyasaye nikech odhi kanyo mondo omanyo mbulu. Koro jok manene weyo ni odhi lamo Nyasaye to kata kamano en obiro ng'i ka customer ne. Akia ni bende nene chal winja chal sodinde. En ni en obiro kogolo mich to biro chalo ng'amo nyiewo jalemo. Nitie gima odwaro bang' mano. Koro winja ne jandiko gima jandiko wacho. Kapok ng'ato golo gir misango to nego ng'e Nyasaye mogolo ne gir misango. Kapok ng'ato golo mich to nego kuongo ng'e ng'amo golo ne mich mondo mich obed kod gweth. Jandiko wacho niya, ang'o ma Ruoth Nyasaye dwaro kuomi? Manyane buk mar manyane Mika 6 Wesa 6
Wesa ochiel wacho niya, ang'o madakel ni Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo ka abiro mondo alame. Dakel nyiroye ma hikgi achiel mondo awang'ne ka misango. Koso Ruoth Nyasaye dibed mamor ka kelo ne rombe gana gi gana, kata ka kelo ne mor zeituni mamol ka aora. Koso onego achiw nyathi. Itieko, awacho wach achiel. Mago duto kanono kikia Nyasaye. Koging'e Nyasaye mondi, asto kigolo nyathini to bedo gima nigi nengo. Erokamano japuonj. Jayalo koro wang'eyo wasewinjo wach ma Kenya. Ang'o ma bende koro Ruoth Nyasaye dwaro? Wach mogik ma Ruoth Nyasaye dwaro ndike e Zaburi 15. Ruoth Nyasaye ere ng'a monego dage hekalu mari? Koso en ng'a monego bede godi maler? Nyaka bed ng'a moluoro Ruoth Nyasaye yore duto kendo mapile timo gik makare. Bende ma weche ne gi adiera kendo maonge miganga. Wes 3 mogik. Onego bed ng'at ma ok keth nying ng'ato kendo ma ok tim marach ni osiepene, bende ok okuodh jowadgi. Ruoth Nyasaye dwaro ng'at ma jadiera. Ing'eyo mana ka jalo wacho, wanyalo golo mich go ndi. Kanisa wanyalo gero kata kendwa, to samoro wagero gi mana ne wan wawegi. Ok wagero gi Nyasaye. Emiyo ne miaka ne gedo kaka tudugo piny, Nyasaye bedi dage hekalu machalo mapin maramo kama. Ka polo emok romi, to yie mondo iyie idonje hekalu mara. Emomiyo kotieko gero hekalu Solomon, to wacho ni Nyasaye dage hekalu ni. Ok odagi ni oromo kanyo, odagi nikech ng'wono mare momiyo wantiere. Emomiyo waduto wang'eyo ni Nyasaye be wan gi nyaka yudo kuonde mwadake ma nikech ng'wono ne. To ng'ama onego dage nyime wach mogik ma Ndiko wacho en ni gima odwaro, jomiganga ok odwar, jomiriambo ok odwar, jokuotho ok odwar, joma ketho nying ji ok odwar. Gigi te ka wagolo oko to wabiro paro kuma Nyasaye ogolowa, kuma wantie gi kuma wadhiye. Kendo piny mwadhi dake manyien, weri mane kadho chande, richo onge kanyo. Jandiko moro tieko ka wacho niya, joma dhi e polo gin joricho mong'wonnegi. Tiende nyinga waidhi loki koro from joricho to joma ng'wonnegi. To ng'wono ni biro mana kuom rembo mar Yesu mano konyo jo-Israel ma gidonje piny manyien, piny manosingi. Jawinjo gi janeno wadhi dala to richo gi nyaka owegi ka. Mago e gik ma bende Ruoth Nyasaye koro dwaro. Nyalo bedo no golo pesa no gero kanisa, lakini en no go kwan ne joma bende no gero ne kanisa. Pesa moro bende koro kapok wadhi second last paragraph kod wach moro maduong' ahinya. Ne ane bende kaka Mika tiyo gi dhok motiyo gi rapar mar chik achiel kachiel, kendo koro Israel en ang'o ma Jehova Nyasachi kuomi. To mano kiluoro Jehova Nyasachi kendo wuotho e yorene duto. Mika nwang'o wach moro manondiki e buk mar rapar mar chik ni en ang'o ma Nyasachi dwaro kuomi. E yo machiek, Mika riwre kod Musa e wach achiel ni nitie gima Nyasaye timo nade dwaro kuome. Emomiyo jandiko e buk mar Mika no wacho ni Nyasaye nigi bura gi nyithinde. Bura mane menego nyithinde, ng'ato ni duok penjo, ang'o ma nadwaro kuomi? Nadwaro chuny motur, chuny mobolore, chuny modhok kod richo, ekikel gir misango e nyima. Amen. Koro ng'iya na bende odiochieng' mar mogik, lemo mar Daniel. En lemo ma bende apano mipek ahinya. Ang'o ma bende koro nang'eyo ka lemo mar Daniel. Japuonj, ka nitiere lemo manigi nengo kendo lemo mar puodhruok, lemo mar weyo richo, lemo mar chuny motur, lemo mar rwakruok kod pien guguru, lemo mar kawo richo mar jomoko tikawo tiketo kuomi. En lemo mar kawo richo mar jomoko tikawo tiketo kuomi tikandri ka inie jaricho. En lemo mane Daniel olamo. To nwang'o ka Daniel ochiko chopo kare e wesne 21 nyaka 24, waneno ka Nyasaye wacho ni naseduoki kata kane pok chako timo nade, kane pok chako lemo. Nikech kinde ringo mapiyo ahinya, e buk ma Daniel ochiko wesne 11 nyaka wesne 13 otalo weche moko e rapar mar chik. Ang'o momiyo jandik lesson e tich abich okelo Daniel? Gimomiyo jandik lesson e tich abich okelo Daniel en nikech Daniel talo weche moko mane ntiere rapar mar chik. Koro miyo lemo mar Daniel gi nengo ahinya e ngimawa makawuono. Lemo mar Daniel ka watieko jayalo. Daniel ochiko 4 wacho ni ne alemo ni Ruoth Nyasacha kendo aholo richo mag jowa. Ka wacho ni Ruoth Nyasaye in Nyasaye maduong' kendo malich. Irito singruok mitimo ne joma oheri kendo marito chikeni kendo ihero gi gera mosiko. Kae to wesa bicho tieko ko wacho ni waseketho kendo wabedo joricho marach. Mana ka jalo wacho kare lemo maber en lemo mochoki moduogo wacho ni ok an kenda waduto wa joricho. Kae to richo ne kawi keto kuomi, kae to dhige kendo mar misango. Daniel ochoko weche gi te kodhige lemo mar nitie teko kuom lamo.
To ko walemo pile ka pile, welamo kendi in, lamine jomoko bende. Nikech waduto wan joricho, to wagombo konyruok kaachiel gi warruok ma Yesu kelo. Amen. En weche mathoth ahinya nemni bro yudo kanyo kakadho mag joyalo ariyo gi jayalo Charles Odine gi jayalo Dickson kokadho e screen kanyo mondo ipenjgi gimoro amora mamedo moro amora bende nitiere. Kata kamano jayalo kod otik mag alam. Ni erokamano osiepwa nikech ber, erokamano kuom lesson mwapuonjore gokinyi ma sabato ni. Bed Nyasaye weche te nying Ruoth Yesu akwayo. Amen. Wae giko mar kidienye mar lesson chenro ni mano mar wuodh geno odiochieng' mano ma kawuono wadhi nyime. Joma nyien biro ng'eyo rapar mar chike muma manyien. En puonj mit ahinya omiyo kete mana kanyo kochopo joma nyien chenro ni mano mar wuodh geno. Wadonjo kidieny machielo bende koro adami ka wende ariyo kapok aduogo. Soul Singers Choirs mawero upendo kod Evangelistic Ministers Kisumu mawacho kanyo ni in dala mane mabende aduogo mondo anyise ne to koro wadhi nade e yor makare. Ote mag med donjo penjo magi donje ne joyalo go e yor makare biro yudogi. Erokamano ahinya kuom kete kanyo chenro mar wuodh geno pod dhi nyime.